moko no yanyo wani Africans okwero somo to jotendwa gi ameno ka nyiso wanani karo nego nyithindo kik som. So in simple term kama sirikal nyochopeni en sirikal ma ka ok onyal lokore to wajoin mana jogo wawacho ni waol kode gidhi mondo wachak wanyien. Adadhi okang' machielo, pesa mar penj onge kata mar rito penj. Jopuonj mabang'e achiel kuom jopuonj osebed ka iseyo ahinya kuom kinde ka kinde tok penj ka penj ni jopuonje makonyo jopuonjre kata sikunde kwalo penj e kinde momenda ni onge dhi keto jopuonj kama chal nade, gin achiedh nade mage ma warito neno mbele ka nitie jogo ma nigi miluma mar penj, nigi miluma mar uso penj, miluma mar kwalo penj, miluma mar tiyo gi yore mopogore opogore mondo mi nyithindgi oyud papers mago mag penj e yo madwarore, e yo no ma ok owinjore. Diwache yo machal nade jopuonj ma utelo negi ka gin magisebedo ka isewie kindegi to gin masani gionge omenda mano mag invigilation to kanyo bende nyabedo ni en risk mantiere ka ni jopuonj mathoth nyalo donjre e weche moko mag mibadhi kata magalagala mag tayo penj. Erokamano. Number one, ok en adieri ni jopuonj ema bedo involved e wach mar kwalo penj. Moko kuom jopuonj. Nikech namba achiel ok jopuonj te, maybe nitiere jopuonj moko achiel ma yudore e wechego. Jopuonjwa gin jok moko ma oriere. Tinde bende wasenyiso jopuonj ni ka isepuonjo to we nyathi otim penj. Koro achiel ma pod yudore e wechego pod ok wamor, wakwerogi ni giwere gi wechego. Onge tiende japuonj osiko bed ni en e wach mar penj. Ka nyathi osetimo penj to ka nyathi osesomo to we nyathi otim penj. Penj ok en mar japuonj, penj en mar nyathi. Koro wasiko wakwero jopuonj bende kamano. Number 2, jopuonj ok print penj. To ere kaka penj wuok gokinyi, ng'ati wacho ni penj no yudore gokinyi kata nyoro, penj mitimo kawuono, to penj to jopuonj ok print. Number 2, penj ni oriti ma principal ema dhi kawo penj e office mar DC. Principal dhi kawo penj gokinyi ka penj iyawo kiful iyawo gi ji ang'wen man gi kiny. So kuma penj ae ok onengore wasa penj jopuonj, onego wapenj jok ma loso wach mag penj, jok mokasore norito penj ni oloro dhot gi kiful, the NEC itself. Ginyiswa kuma penj moko ma iwacho ni wuotho ae mondo wang'e, nikech ji blame jopuonj chalo ka gima ng'ato gine iwacho ni ng'ato dhawo or kelo manyo ya thiedho wach mar tuo, ithiedho tuo tikia gimokelo tuono. Jopuonj gin secondary e wach mar penj. Penj wuok NEC. Wapenjuru NEC kuma penj wuoke. Jopuonj ok wanya blame wach. Number 2, wan warito ni mondo NEC onyis jopuonj ni wan ready, dhi uru ritwa penj. Mane gima warito. Wan ready, dhi uru ritwa penj. To jopuonj are always ready to support. Ka NEC ok ready to ok gibi nyiso jopuonj ni gin ready. Koro jopuonj ok bi dhi e gima ok mare. Penj en mar sirikal through NEC. Wan jopuonj warito gi mondo ginyiswa ni gin ready mondo wadhi warit penj. Ka onge pesa, ka ok wadhi rito ok gin ready, to wambe ok wan ready. To penj ok bi tim. Koro ka sirikal dwano tim penj, to let them move very fast. Gichiw pesa mondo jopuonj odhi otim penj. Mante ka wanyalo wuoye. Any other thing ma wadwa bargain kod gini kia ni wadwa wuoye ni warit wakonyo nyithindo, wasekonyo nyithindo ma waol. Wasepuonjo nyithindo go higa achiel. Kwasi bang' puonjogi en responsibility mondo sirikal orit. Mane ka mwagike, onge ka mwanyalo kale kanyo. Onge bargaining moro kendo mwanyalo chako be wuoye wach no. Kanye ka mwachope kod. Erokamano. Ntiere ote madaka okar kaka to bang'e ni ka mwaduogo